twak marwa gi Profesa Alfred Omenya, men jalony weche mag siasa. Wawuoyo wach mar jolup jotend migepe kata CAS, Chief Administrative Secretaries, nogo chapa kanyo endo nyinge 240. Gi kanyo ntiere governors aboro machon. Profesa erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano Trevor. Mokwongo listi no kane nene, ang'o manobiro e pachi? List king'iyo maber iyudo ni josiasa mopongo list. Ok gin jok ma diwach ni nigi lony e yore mopogore opogore kaka chik mar piny pen chik ne luwo. To mar ariyo jolup jotend migepe gi be magi weche maonge gi pen chik emomiyo gisebet ka gin weche mane jomoko tere kot. Lakini king'iyo pen chik kata kaka jotend migepe ne wakete pen chik constitution, ne gin jok manonego bed ni gin gi lony ok ni josiasa kata jotend gi giwegi. To kaluwre gi kaka sirikal mar Kenya Kwanza gi UDA osebet katiyo, wang'e ni gisebet ka gipongo gi josiasa. Kane wang'eyo sirikand Uhuru ng'eny gi ne gin jok mane gi lony mopogore opogore, lakini kwang'iyo sirikand Ruto kata jotend migepe moseyiergo kata jok motelo ni migepe matindo, principal secretaries, ng'eny gi gin jok ma wang'e no yiergi nikech kaluwre gi siasa. Kendo kwang'iyo list mar ji 240 go, ibo neno ni ng'eny gi gin jok mosebedo e siasa e yore mopogore opogore. Wasebedo gi governors kanyo, gi jotend county machon, wasebedo gi ex senators kanyo, gi supporters mopogore opogore. To bende jalup jatend piny bende nosewachonwa ni gin gi line moro ma giseloso ma jok mane go debe ni UDA ema bobet mbele kanyo, to jogo gin josiasa. Omiyo sirikand Ruto ni tabu maduong' maneno en ni ok ging'i sana lony ma ji mopogore opogore nigo. Ging'iyo mana weche mag siasa, to moloyo UDA, to moloyo kendo mana weche mag mana jok mawuok ogeni ariyo mag jo-Kikuyu gi jo-Kalenjin. To ka koro ing'iyo kaka koro lemo mar jolup jotend migepe ma en CASs no, ne ntiere governors aboro machon. Lemo ni boromo gi ng'at mosebedo governor koso ma to koro onego wene kata jo matindo moko manigi lony mopogore opogore? Ineno kantire chalo jomoko maseyo wacho ni chalo ladhruok. Isebedo governor ng'ama chalo mana president mar county mare, tichak iduogi manyo komor mar jalup jatend migawo. No, ing'e Trevor, aparo ni kaluwre gi chik, king'i chuny chik mar Kenya, ji ka governors ji ka senators gi jok moko mosebet e position mag siasa gi ka qualification gi maduong' en siasa, ok onego gibed kanyo kata achiel. Nikech mokwongo magi gin migepe mag moluongo ni technical, gin migepe mag sirikal, ok gin migepe mag siasa. Nikech migepe mag siasa be nitie matimre party leader akiana ng'ang'ogi. To jogi gin jok monego bed ni tiyo ni sirikal, kendo gin jok monego bed ni imiyo migepe go kaluwre gi lony magin go. To mano e kaka chik mar Kenya ne ng'iye. To gima neno sani en ni lony no ok ng'i, siasa ming'iyo. To be mana kaka iwacho no, nikech kisetiyo tich mar siasa maber, tija siasa, onego either iendelea gi tiji mar siasa no, to kiwacho ni din koro idwa duogo sirikal mondo itim tije motel gi jo siasa, kanyo to aneno ka nitie makosa maduong'. To ng'eny ji kata wasewinjo kata members of parliament kawacho wachni ni migawo ni kaka ne ging'iye, kendo emomiyo ne gimiye support ni ne en migawo mane ging'iyo ka manyalo bet migawo ma jomatindo, joma onge gi experience mang'eny lakini osomo maber kendo nigi rieko mopogore opogore, nyalo donjo kanyo mondo ging'e kaka sirikal tiyo.
bas bange kuro gibodongo kendo gibed jotend migepe gi ureya mopogre opogre sirikal. Mano joma seyo. Joma siro to wacho ni governors go be monego mikom non nikech gin joma siro county ngima. Omiyo gin gi ng'eyo, gin gi lony ma dho ngere luongo ni experience mar tero migawo e tieng' kidieny mopogore opogore. Adier wacho no. Adier wuok kure nikech kiwacho ni jatend migawo en jasiasa, to kendo iwacho ni jalup jatend migawo kendo bobed jasiasa, basi wacho ni principal secretary bendo bed jasiasa. Koro jok mago mabotiye sirikal, nikech kiwacho mano ni kanyo mwacho ni ureya mochoponi to koro jasiasa kik donje. Emomiyo wacho ni kalure gi chik mar Kenya gi kaka pen chik ne ng'iye ne ni josiasa wan gi wing mar siasa surely. Wing mar siasa ni parliament. Wan kose yiri president en ng'at ma technical. Mane momiyo luonge ni executive. Gin tij en tiyo tich. En tiyo tich kendo tiyo tich no kalure gi rieko main gomo pogre. Rieko mitiyogo tijni ok en na siasa kende. Rieko mar siasa be nyaka ibed go kiasi. Lakini kitiyo e migawo mar wachni mar somo education, nyaka ibedie gi rieko moro mar somo kanyo. Kitiye e migawo mar health, nyaka ibedie gi rieko moro mar health. Ok inyalo wacho ni bokawo jasiasa mora mora mondo ikete migawo ni mondo tich matimre kanyo ok en tij siasa. En tich mar executive. Siasa igo e parliament. Kendo nafas mag go siasa ng'eny sana kono. To king'iyo jatend piny kata jalup jatend piny manowacho maber ni en obro ng'iyo joma nosiro lwedo Kenya Kwanza emibro kuong gimiyo lemo. En ang'o miyo akwede wuok e wachni nikech jomoko wacho ni ma te adieri mar wach. Ji te dabed kata bed mana ni Azimio mokawo kono. To ne joma ne gidhi kuongo ng'iyo gin jogi joma nosiro gi. Azimio to kigirwake wachni nikech Azimio pok okawo kom omiyo ginyalo wacho ni magi tim ma Azimio botimo. To bende wasebet gi sirikal Kenya ka, sirikande mopogre opogre chakre sirikande mag Moi, wadonje sirikande mag Kibaki kendo Uhuru bende wan go mana machiegni nyocha kae. Sani wan gi sirikal mar Kenya Kwanza, Ruto Gachagua. Sirikande kane ng'igi ne gitemo kiko jo Kenya mopogre opogre nikech ing'eni kiwachonwa ni Okuyu ema nogo kura ni Ruto. Ing'e nadi? Okuyu ne wang'eny go Azimio kata jatend piny mowuok Uhuru Kenyatta supporter mar Raila nyaka sani. Omiyo kinyalo wacho ni ka ng'ato en jakikuyu to mano en supporter mar Ruto kendo nyaka miye tich. To be ok inyalo wachonwa ni ka ng'ato jaluo to en supporter mar Raila ok nyal miye tich. Ma wach marach kabisa. Ma wach marach, in fact ma wach maruongo ni ethnic profiling. Nikech ang'eyo kata na awuon ang'eyo joluo ma support mosebet ka support Ruto kendo osebet ka support Rigathi. Ang'egi. To ang'eyo Okuyu, ang'e kata Kalenjin mosebet ka support Raila. Omiyo ok inyal wachonwa ni indiko mana ogen ni ariyogi nikech gine ma gisebet ka gisupportu. Mano wach ma miriambo. Kenya ka mokwongo wang'ene wacho Okuyu wang'e ni ng'eny Okuyu kendo Okuyu malodhi school mane giluongo ni dynasty ne ni kor Raila koni. Bas Okuyu moko be mang'eny ne ni kor Ruto. Omiyo ok inyal wachonwa ni Okuyu duto ne ni ka Ruto. Omiyo Ruto gi Gachagua nomigi support gi ogenni duto mag Kenya. Nomigi support we kata mane ni opposition. Omiyo sama giyiero je migepegi wadwa neno gima luongo ni wang' Kenya face mar Kenya nikech mane chik to supporters go gin go kata gidim na jo El Molo kucha giboyude supporter gi
kata gidhim na Mombasa mijikenda gibo yudo supporter gi omiyo wach bok long en wach mari Rigathi Gachagua wachono ni en odhi e line ogolo jomoko e line oduoko chien nikech mago jok mok nomigi support ong'e nade nok nago kura ni Kenya Kwanza to kura tagos in secret mano penjo maber gini wach machako wuok sani koro ma ji ywago mogik en wach mar ni nengo mar ngima oidho kendo nwaneno ka Azimio nochako bago ng'anyo giwacho ni kendo bang' ndalo 14 ka nengo mar ngima odok piny to gibro chako maandamano. Mano be yo ma nyalo loso wach mar nengo mar ngima moidho ni koso in kaka jalony ineno ni ang'o makoro sirikal nyaka tim sani nikech kata jo Mombasa inyo ko ywago mogo ginuonyo didek mogo ing'e ni gima duong' Trevor kata king'iyo pinje maoko kamochope weche mag chiemo gin weche manyalo go piny manyalo lwaro piny emomiyo wan gi wach moro e dhongere ka ni food security food security en security ochal mana gi security mar bandits kande kata in kae kionge chiemo inyalo timo gimoro amora minyalo kata nego ng'ati nyalo nego mondo ichiem mane kaka dhano chal omiyo weche mag food security onego bed ni sirikal ng'iyo sana to kaluwore gi mpango kendo kosewinjo weche mag kaka jatend piny loso en gimong'eyo en ni ng'ato ka ng'ato nyaka bed na gi pesa moromo kaluwore gi market mar chiemo to onge piny kata chiel piny ka mosetimo mano wang'e kata Ulaya iyudo ka bech chiemo bech gik moko ka chak mogo giri mago mchele mago gik ma bech gi ne piny nikech gin basic needs mane kaka waluongo gi omiyo kae to sirikal timo marach nikech ka jo Kenya ok nyal bet gi chiemo en tij sirikal neno ni jo Kenya nigi chiemo ok ochuno ni odhiambo komenya nyaka bed gi pesa e mfuko eka chiem ka onge gi pesa jukumu duto no te en e wi sirikal mar Kenya mar neno ni wuodo menyo ok dhi tho piny kacha nikech onge gi pesa mano responsibility mar sirikal en a constitution basic rights it is there in the UN charters everything to approach nikech gima ne sirikal uru ne timo ne keto gima luongo ni subsidy sirikal ne punguza bei piny matin ka gigolo taxes to gimomiyo be chiemo ni malo en ni sirikal achiel no oketo usuru e chiemo go bende chiemo maonge ma jo Kenya dwaro jo Kenya thot Turkana to ibo wacho ne ng'iewo mogo siling 300 ng'iewo mogo siling 200 to kata pesa chiel gionge kata mana pi mimodho onge omiyo sirikal nyaka parre subsidy nyaka duok kendo kochopo e weche mag chiemo in fact sirikal onego wane mwachulo usuru Kenya ka jo Kenya duchulo usuru sirikal onego kaw pesa usuru no ong'iew ni jo Kenya chiemo onge kaka wanyalo bet ni le manie bungo dak to dhano ok nyal dak Kenya ka Okay. Nitire wach moro ma Susan Ochieng mane Siaya wacho kae. Ndio chini Ramogi apenjo ni Kenya kae ndiye onge jomusomo minyalo ndiki e tijego ma joma oseretire, joma osetiyo moti ema pod indiko to nyithindwa to ng'eny ndi omacho ni owuoro na Susan Ochieng mane Siaya. Igen Trevor kendo wach moro mantie. Ing'eni kata bed ni jogi wacho ni ma sirikal manyien inyalo neno ni sirikal ni onyien lakini otemo kendo king'iyo mpango mopogore ma sirikal oketo inyalo neno ni sirikal ni ka gitimo kaka giwacho no to weche bo bet maber Amerika to mai tabu gi sirikal duto ni nikech plandego okine kuma gintie wakia okiwacho ni to kapo ni koth otamre chwe nyaka dwe mar 4 chiemo bo wuok kure ipomna kiwinjo e radio kata TV ni na kiani jomoko yie ni mondo kel chiemo Kenya kae mai tabu man go gi sirikal ni to mana kaka achieng wacho kata kochopo e tijegi ok ine ni jalni pango
kendo jok moketo kaegi gin jok moko mabonyalo tijegi kendo oter Kenya mbele. In kila siku en na siasa kata mna lemo jogi ka lemo to siasa migo e lemo go gin rallies mag lemo miyanye ji magi tabu nikech kata ka bed ni weche tek ni sirikal onego bed ni waneno chenro ma sirikal oseketo kacha to waneno chenro gi ka sirikal otimo gi mos to nitie kaka Kenya bolokre kendo dongruok matindo mowacho gi bobetie to chenro go e mokwane. Eli rangwe mar ko Uyoma wacho ni Ramogi TV anakia kuma Kenya orieyo yawa mogo to wach ni koro chopo kama tek jowadwa iwinjo jo Mombasa ka bendo yuage ruoth mad kony Kenya ma endio chuni no kudo Eli warangwe Uyoma katwenga agok school lemo mo koro dhi mbele sani ni awinjo kimule matin iparo ni mano ke yor resruok kosen mana yo mar gayo wang jopiny ka koro weche dhi ataro ngeni lemo ka to weche tek ga angeni lemo weche tek to wabe wa kanisa onge jok moko ma kanisa mohingo jowetegi ok nyal wacho ni Nyasaye kiduong mohingo Nyasaye chata ni Nyasaye achiel. Wuodo mbeja gima penji nitie gik moko ma Nyasaye nosemiwa uwezo mar timo kata mane muma kanyo nitie talanta mopogre mane Nyasaye omiji. Apenji inyalo dhi lemo ni Nyasaye mondo opurni puodho. Ok inyalo dhi lemo ni Nyasaye mondo opurni puodho nikech tekono Nyasaye osemiyi iwuon. Onego bed ni kilemo tidhi report ni Nyasaye puotha matin mane miyani asepure puotha matin mane miyani adhi pure lakini Nyasaye piny ni opong' gi ji mang'eny jomoko nitie ma ero na puodho anyalo rumo gi thuol kuro kae puodho Nyasaye magi gik moko anyala nudhi ambuodo menya koro akwayi ni mondo igeng' na maricho gi mondo aendelea gi tija. Dwe mar ariyo en dwe mar kiangazi en dwe ma koth ok chwega in kore di lamu idhi kwa Nyasaye mondo koth ochwe dwe mar ariyo konyi gang'o. Dwe mar ariyo en dwe mar pur ka koth ok ochwe dwe mar adek to dhi ir Nyasaye nikech mano kaka Nyasaye nochano Kenya ka ni dwe mar adek gi dwe mar ang'wen gi dwe mar abich koth chwe sani gin dweche ma waikre to ka oro ni oendelea wayie wadhi dok ir Nyasaye ni Nyasaye oro ni to oro ma mok wang'iyogo omiyo lemo makiholela ilama Nyasaye konya mondo arwak nanga dhi Ramogi TV magi e gik maluongo ni religious. In fact tiene ok understand ka Nyasaye no kana luor moro matin mimiye be onge to sama dhi Nyasaye nyenyekani to kore kadwa yanyo wuodo mbeja kore kadwa wacho ka ni kiu nitie ma jok mok nogo kura wuoge kiu to gigo duto wacho gi lemo kore ko jomoko tie monego nek Kenya ka nikech gichando sirikal magi wachile mago lemo marang to lemo to jotend lemo be wan ga piny ka jo kanisa wan go jo Islam wan go jo Hindu wan go iloro Kenya chieng' tich ariyo ni dhano lemo jok tich moko tire tich ariyo no pesa mane nodonjo tich ariyo no en pesa mane nyalo pidho ji duto mani kwa Nyasaye mondo mi chieme pidhgo. Koro kata sani makoro jopiny ng'eni ng'iyo jood bura mondo mi ochung' kargi ochung' kar tiegi mondo giket serikal mar Kenya Kwanza orieyo kata mana lemo mar CAS mwawuoye sani ni idhi puodhgi to bin gi geno ni gibro man kao joma bei gi kanyo koso gibro mana dok kor kaka jatend piny owacho nikech ma endi koro jito gin 240 e gi kanyo ntiere kata jowa moko mang'eny mariek mosetiyo kuonde mang'eny to jood bura in diere ni gibro chung' kar tiendgi koso gibro mana gitimo gima jatend piny owacho jood bura to jatend piny osewacho ni gen kacha mondo giti jatend piny giti tij executive ng'at mane ma jatend piny osetere executive ma jood bura wacho ni mae to ok nyal tich kata mna jok mane waneno no ok nyal tich jood bura nokalo gi duto te omiyo kata gitel na dhok gi nyimbe e od bura kucha jogi bokal mae momiyo wach mar ji mopogre mosebet kago koko ni jood bura gi onego endelea mondo jood bura oti tijgi mondo ging'i jok ma jatend piny gi sirikal yiero gi
mondo gine ka gin jok moko nyalo tich omigi tich. Kok ginyalo tich to golgi nikech joge kosendik gologi e migepe mopogore magin tieko tek saidi. To sani kwa ng'eyo kaka jod bura osebet katiyo, onge kata ng'at achiel magisekwero jatend piny ni mok nyalre. To kendo wamed kanyo, jod bura gi ang'o ma gidhiga dwaro State House. Ne wasegero nigi parliament maber, pesa be wasemigi, jok mondik makonyogi dhano taragana. To ang'o ma pod gidhiga wacho gi jatend piny e State House mok ginyal wacho e parliament. Omiyo ng'eny king'iyo gin lemo magin go magikwayo Nyasaye pile ka pile ni en wadog e kinde mag muoi kande ma sama dhi e State House to kwaduogo to mi transport mar $1 million. Idogo dala icham gosiepeni iwacho ni chamo Kenya. Mane maging'eyo ok ging'e ni gik magikwayo jatend piny go gin gik ma teko mar chik gi pen chik gi chike matindo to giduto osekete wigi gin giwegi. Gin monego bed ni ging'iyo ni project ni timre kamae, maendeleo ni timre kamae, gine magichiwo budget kata kuro in fact onego bed ni jatend piny mabiro ga kwagi ni ada nitie ndara moro mane nono los kikudin ne nadwa ni chiemo moko odonj Kenya kae kikudin pesa moro nitie monego bed ni wagero go skunde mag jo CBC miyauru pesa no to although chik wache kamano jod bura gine magidhi kwa jatend piny to gima gikwero pend chik nosemigi. Erokamano Profesa Mage seche wasache sawa koro mawawang'wa. Erokamano enye kuomi waseche. Mano Profesa Alfred Omenya men jalony e weche mag siasa.